Kamachero nyakoromoga jwang Skunde ma jopuonjre odak ibiro tigo e yiero ma tarik 29 e counties mane ok otimie yiero koro ok bi lor. Mak mana ni jopuonjre ma ok odak e Skunde biro bedo pacho kuom thuolo ma ndalo achiel kende ma ibiro timie yiero no. Mano yangi ko jatend migawo ma somo ngire George Magoha e kinde mano rango klese mag CBC e kaunti ma Nairobi kod Kiambu. Ripota marwa Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. Jatend migawo somo George Magoha gikone ogolo yo mibiro luw kod Skunde moluoro kuonde mibiro timie yiero tarik 29 ma kaluwore gi lipot mane ogol kod jakom mar duol mochung' ne yiero Wafula Chebukati. Ma Magoha ne oyango e kinde timo limbe mag rango chenro mag gedo mag klese CBC e kaunti ma Nairobi kod Kiambu. Kaluwore gi jatend migawo mar somo ngire George Magoha okoni nyaka sani onge skul moro amora ma ji odakie kata mana boarding schools mibiro lor ma nyithindo dokie pacho nikech chenro mag yiero mibiro ta kuondego. Mak mana ni gibiro bedie kuonde nindo mago dormitories mondo mita chenro mag yiero go kuom odiochieng' achiel mabiro timore mano tarik 29. The boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in their boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday. Kaluwore gi kweno mag ombulu manyalo kawo ndalo mohewo achiel, Magoha okoni chenro no ibiro timie kuonde somo mag mbalariany mondo mi jopuonjre mag sikunde thuolo mar dok e kuonde gi mag somo. We have also agreed that the tallying centers which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions. For example, in Mombasa, I think the IBC has a battery of tertiary institutions from polytechnics to universities. Moko kuom jonyuol kaunti ma Mombasa kata kamano ne okorwako lipot makama kod mor. Gikoni thuolo mathoth osekethore ne jopuonjre ka giywak ne Wafula Chebukati kuom ne ok timo yiero duto dichiel e pacho kae. Nimepokea ujumbe wa kufungwa kwa mashule hapa Mombasa na masikitiko makubwa sana. And I'm thinking to go to court very as soon as possible. Chebukati now needs to face the consequences of this burden. Anajua vizuri ya kwamba ilikuwa ni changamoto yake kwa sababu kama si kupenda kwake ama ile mambo yake yenye amefanya kukosa watu wafanye uchaguzi siku ya kawaida, sasa tungekuwa sahi mambo ya uchaguzi tungekuwa tumeweka kando. Sasa anarudia akituambia ya kwamba tutafanya uchaguzi on Monday ambapo anajua vizuri ni siku ya shule. Kwa nini angeweka hii siku ya uchaguzi weekend? Moko kuom jonyuol kaunti ma Kakamega mabende en kaunti machielo mane ok otime yiero mar gavana to koro koni gima degitim nyaka sani onge. Mak mana ni gikwayo duol matayo yiero IBC mondo ne ni otayo yiero e yo maratiro ma ok binyayo tulo e kind oganda. Kuna shule zingine ndio ziko na polling stations ziko hapa ndani, labda wakifunga hizo zitakuwa nini, lakini zile hazina polling station nafikiri wangeendelea tu. Lakini bila amesema anafunga itabidi ufanyike hivyo kwa maana watoto hawezi fanya mtihani nini, hawezi fanya masomo na hapo kule napigiwa hapo. Tumejitayarisha na tunaomba tume ya IBC kuweza kufanya kazi yake kiukamilifu na sisi kama wananchi tuweze kutimiza haki yetu ya kikatiba. Jopuonjre ma ok odak e kuonde somo biro dok e skunde gi tarik 30 mar dweni tok yiero. Judith Omondi, Ramogi TV.